Ero kamano nyakora mogi kuom ketera mogi TV odhiambo machielo majaber odiochieng' mabende warwakni machiegni mar yudo weche manyien adimba kokalo e Ramogi TV weche manyien mag rameny piny saa achiel mar odhiambo e wang'e odhiambo ma kawuono tarik 26 dwe mar 8 2024 wan kod mathoth momedo luwo ni magi oting'o yepo mag sikunde kaachiel kod ng'anyo mag jopuonj mantie bwo riwruok mar KUPPET kod weche mamoko bende motende kod siasa mathurka giduto te waketo gi e yor adimba nyakwara mogi mondo ibed gi ng'eyo kuom mago mosetimore nyaka ne piny ru nyaka gi kinde ni parni e tielo mokwongo wan gi weche manyien tielo mar ariyo mar rameny piny kaka pile wuok tich ka wuok tich wadhi bedo gi twak marwa mulo weche mag somo riwruok mar NAT nyolando ni gichungo ng'anyo margi kendo jopuonj magi nochako tich kawuono riwruok mar KUPPET togo nyon ningang onge sikunde magidhi yawo nyaka chop sirikal winj dwachgi mane twak madhi bedo godhiambo makawuono nyakwara mogi batha kan kod wenda Zablon Awange ma en jagoro mar KUPPET bade ma Kisumu kod Hesbon Otieno ma en jalup jagoro mar NAT pacho kama ngima nyakwara mogi wadhi go kodgi mbaka kendo walos kodgi kotenore kod weche mag somo odhiambo makawuono e rameny piny nyakwara mogi wadhi menyo weche mag somo en somo kod ng'anyo koso ang'o matimore sekta mar somo mokwongo thuond weche out of nyithindo 1,850 mol tin ne 100 emuchopo to adwa appeal ne jonyuol ni kanyo gisewinjo ni NAT nyo withdraw then it means ni nyithindo jopuonj te nende nyaka bi sikul koro miakwagi ni mondo giwe nyithindo mondo bi skul osomo. Jopuonjre odonjo kidam e thoth sikunde mag sirikal e odiochieng' mokwongo mar yepo mar sikunde. Gana ni gibiro timo kama ne gisain kata oyuno no ok osain akelo misori no ok osain gima ne jonato neno wan okwadwa donje mago jo primary wan wawacho wa jo secondary school koro wan wanyono kar tiendwa nikech wan jo secondary school. Jopuonj mag riwruok mar KUPPET ochako ng'anyo margi kawuono ka gisingo thiro somo e sikunde nyaka sirikal winj ywakgi. Our situation in the counties is quite pathetic because most of the operations have really come to a halt. They've been affected, negatively because we are not able to pay our suppliers. Tend counties ywak ne sirikal mamalo remo gi pesa mag tayo dongruok kod tayo chenro mamoko mag county. Machiegni nyakwara mogi bed thuolo mar ndiko na nambari 360 Facebook Ramogi TV Kenya, YouTube en Ramogi TV Kenya, kambui mar X en @Ramogi TV KE, jaloko mar iluongo ni Elizabeth Otieno, nyinga en George Bati. Machiegni sikunde mag primary yawo ayanga e pacho ka riwruok mar NAT bende nyolando ni gichungo ng'anyo margi yepo mar sikunde kata kamano bedo kod ng'ikruok kaluwore kod kwan manok mag jopuonjre manochopo e sikunde kaka jafwambo marwa Efinya Kidilero. Jonyuol moko ne pod ok ong'eyo ler ewi ng'anyo manyicha nolandi ni dhi timore e pacho ka. Odiochieng' mokwongo mar yepo mag skunde primar pachoka moloyo to mago mag sirkal obedo gi digni mar ni jopuonjre manok ema nochopo e skundego ne chakruok mar somo. Ma e chal mar skund primar mar Victoria e kaunti ma Kisumu. Moko kuom jopuonjre chopo gi jonyuolgi kidam. E klesegi jopuonjre obet mokere ka thoth kombe to ni nono. Chal ma kama bende nenore e skunde mamoko e kauntis ma Kaluo kod Kenya mangima. Kata kamano, jopuonj to notemo mar dhi nyime kod puonjo kendo hiko nyithindo ne chakruok mar tam. Japuonj maduong' e skul mar Victoria Edward Omala owacho ni mana jopuonjre manok ema ochopo gino makidek rocho chenro mag somo e tamni mar 3. Kang'iyo sikundwa klas monego bed gi nyithindo 85 wayudo ka nyithindo 15 ema report. Taparo ni ok en gima ber ahinya. Koro wakwa jonyuol mondo ka giyie to giyie ne nyithindo bi osom. The term is very short. Kinde mar somo mar tam mar 3 chiek kabisa to jopuonje gin ready mar tiyo nikech ndalo mar flood cha nokawo sa. Kendo kwachako wawe nyithindo oko sani taparo ni nyalo thago gi gitieko syllabus. E skund primar Malala mayudore e boma ma Homa Bay, kwan jopuonjre manyochopo ne gin 7 kende. E skund Kogelo Kalanya, mana jopuonjre 77 ema nyochopo, kamano mar Adongo ne nigi kwan jopuonjre maromo 87. Gino ma jopuonj wacho ni ok chiw ranyisi makare.
Tend skundego wacho ni jonyuol ne obedo gi nyau e wi chenro mag skul kaluwore ni ne ging'eyo ni ng'anyo biro dhi nyime. Kata kamano, riwruok mar jopuonj mar KNUT noloko paro e wi ng'anyono odhiambo manyoro, ka giwacho ni piny owacho osechopo moko kuom dwachgi. Wajiwo jonyuol ni weche mag jopuonj ok los gi nyithindo. Ka KNUT nosechiwo thuolo mondo jopuonj obi e skul, wakwayo ni nyithindo bi e skul mondo puonjgi. Tam mar 3 en tam modich. To ka jopuonj mane nigi chandruok moseyie biro skul, wakwayo ni nyithindo mondo jonyuol mondo gol nyithindo obi e skul oyud somo. Wachore ni thoth jonyuol bende pok oyango pogruok e kind riwruok jopuonj mar KNUT kod mano mar KUPPET. Gino mamoko kuom jopuonj lero ni ochwalo chochni e yepo ma kawuono. Jonyuol mang'eny pod ok oyango pogruok e kind KNUT gi KUPPET. Tam mar 3 ni en tam machuok. Ochakre kawuono tarik 26 to tarik 25 Oktoba odhi rumo. E kindego, jatend migawo mar somo Julius Ogamba opoyo riwruok mar KNUT kuom chungo ng'anyo margi, kowacho ni ng'anyo ma kamano dino rocho chenro mag somo moloyo to ne jopuonjre ma ikore ne timo penj maduong' mar KCSE kod KCPE. May I once again thank the Kenya National Union of Teachers for the decision to call off the teachers' strike. That decision was timely because it has enabled the reopening of the schools. Seamless operations in our schools are particularly important this term as our children prepare for the different national assessments and examinations due in a few months' time. Efi Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi. Kawasude nyako Ramogi pod wane motende kod weche mag somo kama riwruok makelo ratich jopuonj mag KUPPET ne ochopo singo margi mar chako bago ng'anyo e pacho kama ngima kaka yande gisesingo. En gino manorocho chenro mag somo e sikunde moko mag sekondar mane moko kuom gi chano yaw odiechieng' ma kawuono kaka jafwambo marwa Georgia Okolero. Jopuonj mag KUPPET ne obago ng'anyo e gwenge mopogore opogore e pacho ka. Kata bang' duol mochung' ne ndiko jopuonje Teacher Service Commission golo duondgi kanyiso jopuonj mondo mi ochopie sikundegi, ma ne ok otimore e sikunde mag sekondar mane riko winjre yaw kawuono, sikunde ma jopuonj magi thothgi jokanyo mag riwruok mar KUPPET. E kaunti ma Kisumo, jopuonjgo ne jowuok oko kar rombgi kendo bago ng'anyo mamuol e apaya ka gisundo piny owacho mondo mi ochop dwachgi ma gin kaachiel kod ndiko jopuonj kod chwalo omenda mag okumba mag thieth e seche mowinjore. No employment of JSS, no class. No medical cover, medical allowance, no class. No promotion, no class. Parents, keep your children away from the school. We are going to public hospitals where we do not even get the services that we need. Where a teacher has to wait for 3 months to get spectacles. 3 months. It is annoying, it is discouraging, and teachers are just tired. We are not going back to class. Ng'anyo makamano ne bende obagi e kaunti ma Homa Bay kuma jopuonj manie bwo riwruogno mar KUPPET ne okone dhok ma piny owacho osebedo ka winjo en mana ng'anyo ka gilero ni ok ginyal tiyo gi singo ma ok chopi. Pesa manyocho oseng'ad jopuonj mag loans magichule banks gi SACCOs pok oter kuom dweche 3. Jogi oketo japuonj koro gwonyore mana gi pado, japuonj gwonyo wiye seche te ka jo CRB o blacklist gi. Puonj osebedo higni 20 ka ok sude, to mano gima rach kabisa. Koro wacho ni e CPG ni gigol joburu miluongo ni C5 gi D2 mondo japuonj obed promoted. Ok inyal puonjo nyathi puonjo biro kali to inisebedo kanyo gin mang'eny. Mano gima rach kabisa. To e kaunti ma Mombasa, obila ne jowuok oko kar rombgi mar keyo jopuonjgo mane oriko chokore kar tunge liech manie apaya ma Moi. Obila ne okoni jopuonjgo ne onge oboke moyiedhi mayienegi dhi nyime kod ng'anyo ma kamano. Gima ne jonato neno wan ok wadwa donje, mago jo primary. Wan wawacho wa jo secondary school. Koro wan wanyono kar tiendwa nikech wan jo secondary school, bet wan wapuonjo nyithindo mabet dongo, to tije wabe bet opogore. Sani jonatgo gin ging'e gimomiyo gidagi, lakini jo Kenya to nengo ng'e ni mriambo to ok tong' watigo, waol gi mriambo.
weche ne okopogore kind counties ma Siaya, Kisii, Nyamira, Kericho, Bungoma kod Kiambu kind counties mamoko, kuma jopuonjgo ne onyiso luoro margi ni rang'iny mar somo e pacho ka kidek dok chien e sikunde mag piny owacho ni mar jopuonj osebedo katiyo e lwasi ma ok ni kare. Where will our brothers and sisters in JSS go? These people were promised permanent and pensionable employment with effect from 1st of August. August has come, the tone and the dance has changed. Nobody is now talking about JSS. Magi ne otimore ka jatend migao mar somo e pacho ka Julius Ogamba to ne omedo kwayo riwruok mar KUPPET mondo miyo yie ombek chung' margi kendo giyaw sikunde ne chenro mag somo. I therefore call upon the Union of Post-Primary Education Teachers, KUPPET, to review their stance and to call off their strike. The government has demonstrated goodwill and readiness to address all the issues raised by them. We therefore see no reason for confrontation with that particular union. George Aoko, Ramogi TV. Kawasudo nyakora mogi jagoro maduong' mar riwruok mar jopuonj mar NAT Collins Oyuo wacho ne riwruogno ne okoketnegi liet mora mora gi sirikal mar chungo ng'anyo margi. Oyuo wacho ni okang' makamano nochopi e tok twak kod kuku mar tenda riwruok mar NAT. Omedo ni paro makama oluwore gi okang' mar piny owacho kod duol mar TSC chopo moko kuom dwachgi moting'o keto e tim okang' mar ariyo mar winjruok mar dok e tich ma ikomenda 2021 nyaka 2025 kod keto e lemo mamalo kwan mag jopuonj maromo 51,232. Jomoko wacho ni omiya pesa moro. Adwaro pesa malich ma ng'ama wacho ni omiya pesa ni wachna ni omiya pesa di. Ni wachan misacha marito. Be onge ng'ama obwoga. Samanyo National Executive Council obet. Ne en ni wadhi nyime gi gomo kata wawe gomo. Kano duond dhano 48 oyango ni jopuonj mondo dog school, notice mar gomo cha wa withdraw. Anan ng'a madawach negi ni atamra wachu. Kanyo wadok mos ka wacheko kodgi. Nyocha gigowa gine obindi. Kagi miyo wa list ma joma kama ne wane Naivasha cha ne pok oyudo promotion mobibiro confirmed as heads kata deputies. Ni list mane ungo ne uru jogi oseyudo. Wakoni okay kagi yudo ten process ma is ongoing. Kara gima duong' mane wadwaro mar CPG mar CBA cha kete uru. To kano osekete ang'o makendo ne waywago maduong'. Jatend migao mar somo Julius Ogamba wacho ni gedo mar klase 3,500 mag grade mar 9 dhi nyime pacho ka kendo jumani ibiro chiwo kwan omenda maromo bilion 7.5 mabiro konyo e gedo mag klase 7,500 mamoko. Kolosi kinde manorango chenro mar gedo e sikund primar Malenana, Ogamba osingo ni gedo makamano biro rumo giko higani kendo gitiyo matek mar neno ni kwan omenda maromo bilion 3.4 ochwal ni agulu mar NGCDF mar gero klase mamoko maromo 6,000. Regarding the preparation for grade 9, I can confirm that significant progress has been made in the construction of the necessary classrooms. Currently, we are constructing 3,500 classrooms countrywide, and this week, in fact this morning, we have disbursed another 7.5 billion to schools for the construction of 7,500 classrooms more. All these classrooms will be completed by December 2024. We are also working with the government to see how fast they can release the 3.4 billion that was to be in the CDF for purposes of a construction of another 3,500 classrooms. The total classrooms then under that program would be 6,000, and we anticipate that we'll have a total of 16,000 classrooms ready by January. Kowuok e motende kod weche mag somo wawinje ywak ma tend counties ni godo. Tend counties koro golo ywak ewi onge mar omenda ni counties gino magikoni chunogi mondo gimany hola kowuok e bengi mamoko eka gichul jotich. Magi giyango e kinde romo mane onywando governors kod piny owacho mamalo e kinde mabende oyangore ni gope turo sirikand counties kod sirikal mamalo. Walter Nyambagano luwo romo ni kendo ma e sigana. Kaka yore yango chal mar midhiero mar pesa mokwako counties, Governor Soyango ni chuno gi mondo gimanyo hola kowuok e bengi mondo eka gichul godo jotije kod tayo chenro
mamoko. Situations in the counties is quite pathetic because most of the operations have really come to a halt. They've been affected, negatively because we are not able to pay our suppliers. Other counties, of course, like Kakamega, we've just borrowed money from banks for 2 months to pay salaries. So that cash crunch is a reality. Mageti kinde ma sirikal olero ni komenda mar 2023-2024 migawo mar omenda ne ochwalo ne counties maromo shillings bilion 354.5 kochopo tarik 30 dwe mar auchiel mar higani, ma en atamalo 92 ma en omenda mowinjore chwal ne counties. Sirikal bende olero ni maromo shillings bilion 30.8 mane odong' kane ochopo dwe mar auchiel ne ochwal ne counties e dwe mar 7 kaluwore kod rem mar choko mar osuru. Duto yangore kinde romo mane onywando governors kod sirikal mamalo, romo mane ochwe kom kod jalup jatend piny Rigathi Gachagua kama oyango ni pek mar gope bende osaso tend counties kod sirikal mamalo. Gachagua yango ni sirikal mamalo ni kod gope mipire kod jok mane ochwalo ne mwandu pesa maromo shillings bilion 516.2 mano kane ochopo dwe mar auchiel tarik 30 mar higani, manyiso dok chien mar pesa maromo shillings bilion 622.8. Allow me to revisit the pending bills. The National Treasury indicates that as of June 30th, 2024, outstanding national government pending bills stands at 516.27 billion shillings, a decrease from 622.8 billion shillings as of June 30th, 2023. Jakom weche mag omenda riwruok mar Governors Fernandes Barasa okoni counties to ni kod kwan mag gope maromo shillings bilion 152 kendo ma chiwo wich bar matamre gi nono ne 10 counties. Some of the pending bills, they have really been affected, especially because of late disbursement. You know, when there's a late disbursement, definitely we'll have pending bills. Romo no koro dwaro ni mondo senators obed kod romo mar bilo wach manyo winjruok mag pesa madhi ne counties tok winjruok rem betie. Ka governors dwaro ni mondo chwal negi billions 450 to sirikal mamalo onyonore billion 380. Of course, most of the cross-cutting matters on the bills, the Senate and the National Assembly has actually promised to fast-track. Piny owacho mar counties koro sundo piny owacho mamalo mondo chwal ne omenda mane ni dongruok ma counties ok oninde buya kata matin. Magi timore kinde ma ywaruok mapek e yor chwalo omenda kowuok e agulu mar omenda pacho kendi osebedo gwonyo ka piny owacho mar counties ywak ni choko mar osuru kosechopo kare kaka ne ochan. Ma oweyo kata mana chudo mag jotije counties osebedo gwonyo. Wata Nyambaga, Ramogi TV, Karen, Nairobi. Jatend piny William Ruto nyiso migawo mochune weche mag jotich piny owacho mondo tim machiegni kod migawo mar arita kod mar jolweny mondo mi rowere mag NYS tiegruok mar kaka itiyo kod gige lweny koloso e kinde manotelo e nyasi mar sidho ogudu mar tieko tiegruok ne rowere mag NYS e kar tiegruok margi mag Gilgil e kaunti ma Nakuru. Ruto koni tiegruok ma kamano biro konyo e neno ni Kenya oketo kenge makare weche mag arita. Rowere maromo 14,602 ne osidhnegi ogudu e kinde nyasi no kama romo 20,000 igeno ni dhi kawo mondo yud tiegruok e kepo manyien. The minister responsible for National Youth Service, who is here with me, should, in consultation with the Ministry of Defense and Ministry of Interior, further the initiative to make sure that the paramilitary training that these young men and women go through will include a basic course in firearms to make sure that they stand ready to protect the country when the need arises. We are embarking on a new chapter with the NYS Reengineering Program, which was your brainchild. Successful implementation of this initiative will ensure that the service not only sustains itself, but also thrives, generating its own revenue to support essential training and skill development programs. Kawasudo nyakoro mogeni jotend pinje buora mag Afrika igeno e pacho kaodichieng' makinye nyasi mar yawo yanga kampen mar Raila Odinga ne dhi laro koma mar bedo jakom tend riwruok mar pinje Afrika AUC.
Sirikal olando ni chenro mag ikruok oseketi ne nyasino ma jatend piny William Ruto dhi tele. Jagoro mongirore migawo mar weche mag tudruok pinje maoko Dr. Korir Sing'oei oyango ni odhi bedo para manyime jiwo ng'wech mar Raila Odinga kamanyo komno. Jachung weche marwa ma bende wuok e counties ma Djibouti kod Madagascar osebedo kaluwo weche kata jochung mamoko Nyakwaramogi mos ma wuok e pinje kaka Mauritius kod Djibouti gi Madagascar osebedo ka nitiere ong'ala mar manyo mbulu mar laro gi Raila Odinga kom mar AUC. In Mr. Odinga, Kenya has a candidate who is an accomplished political player, a candidate who is a statesman, and a candidate whose credentials in that platform, in terms of his Pan-Africanist orientation and his understanding of Africa, is probably second to none compared to his peers. Erokamano Nyakwaramogi weche manyien mag rameny piny kawo yweyo mokwongo dhiambo ni kama erokamano kuom medo luwa kendo keto wang'i Ramogi TV Kimi Apache bende kotende kod weche ma dhi nyime e weche manyien matinende. Jojwan wasayo jopuonj ne giyie gidoge tich gi kony nyithindo skul e Kenya ka. Mano min pilot mar ndhiwa wacho kamano. Ber mondo jopuonj odogi tich. Okech owacho kaya rongo. Erokamano ahinya. William Nyadawa kantiere Kakamega antie weche manyien mag rameny piny. Adier manitie en ni piny luo to nyalo barore ka Raila wuok. Raila onego olos sane wachno an ayie ng'anyo mar jopuonj parents owe ywagore ahinya. Teachers are also parents. Mano gima wacho. Ramogi TV lera ahinya Nyoniang Kobwai mano Shada Kogara gin gima manida Mariso Gara erokamano ahinya kuom kete Ramogi TV. Kasto Pastor Mundi Otiche mar gemo nyinyore wacho ni mos ne jaode en bo mora ahinya gi weche manyien odhiambo ni. Okay, Kimi Apache kaluwore kod weche manyien ma wakelo ni achiel kachiel odhiambo ma kawuono. Wilberforce Otieno nyisa ni aneno Ramogi TV ka antiere Nairobi ka bang' tich matek e boma. Wacho ni gin gi jaode Nyatanga kendo wacho ni Jonoth Kadem bende Jonoth Kanyamkago bende gin godo e weche manyien. To wacho ni weche mag Nat kod Kupet to koro anakia kamang da wache. Mano Wilberforce Otieno Woodnorth Kanyamkago ema wacho kamano. Erokamano ahinya. Kasto bende kang'iyo ka aneno ka yama bende medo ndiko ne Arthur Gena Manyakwararoa Kisumu Tiengre weche manyien chopono makare ahinya kendo waneno ka wan kod gin gi jaode Achieng Nyoyugi mar Alendu. Erokamano kuom kete e Ramogi TV odiochieng' ma tinende ni. Makamu wacho ni waneno ka koro ng'wech mar Raila imedo chwak ahinya mondo dhi e AUC kendo amor ahinya ka Raila nyalo telo ne komno lamo ne hayo maber koro mondo omiwa singo gi siro motegno mar tiyo ne oganda luo ko onge odhi e AUC kendo wacha makamu wacho an kang'iyo Governor Masia is overqualified to be party leader mar ODM ka jakom osedhi e AUC. Okay, mano makamu Architect Asio wacho ni bati yawe makende ne Right Honorable Raila Odinga ng'wech mar laro ko mar AUC. Mano Architect Evans Asio ema wacho kamano. Erokamano wasayo jopuonj mondo gidogi e tich. Chieng' Fatuma mar Migori wacho ni nitiere dala mar Godo Ngoche Ogwedhi Masai omora ahinya gi weche manyien ka Archbishop Dr. Okoth Okoyo Wuod Nyasaga Oredegmo wacho ni pinyni omoko dwaro lamo matek. We wakaw yweyo ka waduogo pod wan gi mathoth e rameny piny. Jipange na View sasa imerudi kwa mbwembwe na vishindo. Jipange leo kwa nafasi ya kujishindia mamilioni ya pesa. Jipange ushinde na View sasa. Bonyeza *487*3# na uweke 50 bob 2 au tuma kwa paybill number 724177 account number ikiwa ni nambari yako ya simu. Utapata content na point 50 za kuingia kwenye draw ya kujishindia 50,000 kila siku, milioni moja kila wiki na grand prize ya 3 million shillings. 3 million shillings. Jibambe na content nyingi zaidi, uongeze chances zako za kushinda. Jipange na View sasa. Weka 50 bob 2 na huenda ukaji
kujishindia 50,000 kila siku, milioni 1 kila wiki na grand prize ya milioni 3. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB namba 0000130. Ang'o maketo skul mipuonje weche mag thieth kod science bedo maber? Waketo maino marwa e chal ngima mar jopuonjre, waketo maromre timo nonro kod tiegruok, wajiwo jopuonjre odonje chenro mopogore opogore kaka tuke, wachiwo tiegruok mowinjore gi omenda ma japuonjre chulo. Japuonjre tieko somo ka en gi lony mar donjo e tich. Omiyo chop Imperial College of Medical and Health Sciences kama kepo mar dwe mar 9 dhi nyime e Badwa ma Thika kod Badwa manyien ma Nakuru. Welcome to Imperial College of Medical and Health Sciences. My name is Godfrey Mwirigi Minyori. I come from Meru. I'm a fan of the Aviator game. I learned about it on Citizen TV when I saw somebody that had won the game. I got interested in it and started participating. I've won quite a number of times, but this is the bigger of the wins that I have had. I like the game because it's a game that you can play anytime, anywhere, and it has no bias. And here you can see I'm getting my check for my recent win. Niko na project kadhaa zenye zinaendelea, nitaingia kwa hizo project na tunashukuru kwa Aviator. Aviator ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Bende injandi kuwer, jatungwer, jachanwer, publisher, jalostum kata jathumo won. Samoro injandik sinema, jalos sinema, jatuk sinema, jagobuk chapa kata jalombjiko kaletuke mineno. Ka injal makamano to kara Pavrisk edalani. Duol mar Pavrisk kende emopodhi Kenya kaindi, kaka jogo matao tije duto motenere kod moro ganda eneno ni nwengo mari kata royalties ni ochoponi e samo winjore. Kuom mano, ndikri kodwa kawuono mondi mong bedo jakanyo maro kuom decha dek mokwongo nono maonge chudo mora mora. Gwel mbui mar pavrisk.or.ke/login mondi ndikri. Mondi nge mathoth, limbui mar www.pavrisk.or.ke kata yuano tol e namba 07194774477 kata 0732722 Parni rieknigi nyaka chul maber. Performing and Audiovisual Rights Society of Kenya, Pavrisk, revitalizing royalty management in Kenya. Nakoro mogika wasore wadhiane gwenge ma Meru. Ywaruok e kind jopiny kod obila ne oneno oko mar apisi mar gavana ma Meru Kawira Mwangaza. Bang' jopiny chopo e apisno ka kwedo okang' mar Mwangaza medo bedo apisi kata bang' od bura mar Senate ne puodho thiche oko. Jopiny go wacho ni doho ne oko wito oko thicho mar Mwangaza kowuok e kom gavana ni mar Nerik osego wach makamane oboke moyiedhi mar sirikal ni othiche oko. Obila ne otiyo kod iro malungo wang'e keyo jopiny ma Nerik ogoyo kambi oko mar apis mar Kawira Mwangaza. Former Governor Kawira Mwangaza ana mamlaka yote kwa hiyo ofisi. Tunasema ya kwamba kesho asijugutu kuingia kwa ofisi, kwa maana sisi kama vijana wa Meru County tutakuwa hapo. Na niambie Kidhora Kiendeki ambaye amesimamia usimamizi hapa Kenya yetu ya kwamba security ya Kawira Mwangaza inapaswa kuwa withdrawn, kwa maana yeye sio governor wa Meru County kwa sasa hivi. Pia gari ya governor wa Meru County sio ya Kawira Mwangaza. Tunasema Kawira must. Tunasema Kawira hata hiyo budget amesign ni illegal. Ni kama mtu kama huyu aende asign budget ama hata mimi ni sign governor budget, sababu Kawira is already a impeached governor. Na sisi wakaaji wa Meru tunasema Kawira tumechoka. Hivyo sisi tunajua Kenya gazeti ilisema Kawira ametangazwa kwamba
amepelekwa nyumbani na Senate. Sasa sisi kama kawaida tunajua Kawira leo hii si gavana wetu. Sasa ile kitu sisi tunataka ni kutafsiriwa vizuri, kuambiwa kama Kenya gazeti niyo iko mbaya ama ni hao manjaji tena wamekuja kuzimamiza hii maneno ya Meru County. Kawasure ni moko kuom rawere kod jokedne ratich oganda obila ondhiyo kane gilando ikruok margi ne timo rapar mar katiba manopuodhi higni 14 mokalo. Motelo ne mano, kweth nono olando ni gichano mar bago ng'anyo pacho kama ngima odiochieng' makiny mar sundo sirikal mondo otine jo Kenya yo makare. Jokanyo mar riwruogego koting'o Buka Omole, Fred Ogola kod Kasmuel Makure okoni ng'anyo margi en mar neno ni jo Kenya manowito ngimagi e kinde mag ng'anyo mag Gen Z oyudo ratiro margi. Gisemo Gen Z mondo kik yie twak moro amora kod sirikand William Ruto, ka bende giluwo ni ok gisir piny owacho ma nyicha jatend piny William Ruto chuogo tok ng'anyo mar Gen Z. Tomorrow, August 27, Katiba Day, will not just be a day of commemoration. It will be a day of mass action. We are announcing a general strike, a protest against the tyranny of William Ruto, and a demand for his immediate resignation. We will not rest until justice is done. We cannot continue living in an active crime scene and do nothing about it. We cannot continue with the wake of corruption, with the wake of abductions, with the wake of police killings, with the wake of everything wrong that is going on in this government. We are inviting you tomorrow, as the Katiba turns 14, at 14:00 hours. We are asking you to take a short break and ask yourself whether this constitution that gives us and grants us these rights has been respected. Kaweche chalo nyankora mogi. Kambi mar taxi matiyo kokalo yor mbui mar Bolt koro medo sach derepe mag taxi go gata malapar kaka yor miyo gi fungruok kaluwore kod pek mar ngima ma osebedo kaidho. Bolt malog tich margi nitie piny mar Estonia okone ma koro dhi medo nengo ma jowuoth tiyogo ka gitiyo kod taxi go. Medruok makamano biro bang' derepe mag taxi go ne bedo kod lalruok mar ariya kod kambi mar Bolt kaluwore kod ng'anyo mane gibago dwe mokalo. Kaluwore kod jatend Bolt pacho ka Linda Ndung'u, medruok e nengo mar wuoth ne ji matiyo kod taxi mag Bolt en mar neno ni derepe ok okale achiedh nade. Bolt bende obedo kambi mokwongo mag taxi matiyo kod mbui ma oyie ma ogo badgi piny kendo yie mar medo derepe gi osara. If you're flashing I am here and I'm not calling back, it is because I am a runner and I ran out of airtime. New on View Sasa, Jalis Lekong. Due to public command, I come to real life now. A marathoner who can run through your ribs with his humorous lines. Even when I met my wife for the first time, I ran out of words, I ran out of breath, then I ran crazy for her. Now I am jumping to conclusions. Enjoy these hilarious and entertaining stories of Jalis Lekong. Yani, ikitikwa makuna. Exclusively on View Sasa. Thank you very much. Karibu tena, asante sana. Royal Mabati Factory, dukani mar nyiepo achiel kende manengo gore piny kendo rang'iny mamalo mag mwandu go ewi tado yudore duto. Yud offers mag tiles gi $630 kende koriwo nyaka osuru mar VAT. Chula tamalo 40 iyud molos sani kikelo ni nono maonge chudo. Limwa e badwa ma Manjit House, Kisumu, Accra Street, e apaya ma Paul Mboya. Gochnwa e 070 357 201. Imagine usiwe na stress. Umejafanya sahi, kesho itafanyika. Na kesho isipofanyika, mambo itakuwa tu sawa. Jipe motisha. Utamua life ni ma ups and downs. Ndio maana tuna exist. Kupata itakuwa sawa kama sikiza tune yako, bonyeza *811 *273#. Shabiki
Jiomoshe na shabiki ya Vieta leo and win up to 500,000 Kenya shillings in cash prizes. Alafu usiki kucheza Vieta mazeni as easy as 1, 2, 3. Log in to shabiki.com na udeposit pesa yako, sawa? Then click on casino tab. Select convert chips, alafu select option ya buy chips. Weka amount unataka kutransfer. For example, 50 bob. Kisha click on buy chips ili kuconfirm. Sasa uko sorted. Click on casino na uanze kucheza Vieta game. Kaza ndege yako to the highest multiplier, then ingiza wins zako na bado ubebe over 500,000 Kenya shillings in cash prizes. Jiomoshe na shabiki ya Vieta. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Machini ya Koromogi korwa donje weche mag tuke. Jatend riwruok matayo piem mag jong'wech mane osedhi rutaya e piny mangima miluongo ni World Masters Athletics, Margit Jangman opoyo Kenya kuom bedo gi tugo makare tukego mane obagi e boma ma Gothenburg manitiere e piny mar Sweden. Kenya otieko thuolo mar 21 e kind pinje duto bang' yudo midila 26, kama bende oketo Kenya e thuolo mar 2 tok piny mar Afrika ma milambo e kind chung' mar pinje Afrika. Kenya yudo midila maromo 7 mag mula, 10 mag silver to kod midila mamoko mag bronze maromo 6. Jagoro maduong' mochung' ne riwruogno pacho ka Rose Tata Muya bende opoyo jotugo ma Kenya kuom ne keto Kenya rang'iny mamalo kata odoko ni midhiero ma ka kod kacha bende okwakogi. Jotugo maromo 26 gi apisas maromo 8 ma yuoro e tukego igeno ni biro mole pacho ka odiechieng' makiny. Mchezo imepamba sana, si vile ilikuwa hali ya juu, lakini wachezaji wetu tunashukuru Mungu. Hakuna mwenye alikonjeka, lakini wote walijaribu, tukapata medali 26. Kwa hivyo tunasema ya kwamba wachezaji wetu wamejaribu, na tulikuwa na competition ilikuwa hali ya juu sana, sijawahi kuona. Kwa hivyo naimiza wachezaji wetu tukimaliza hapa waendelee na mazoezi. Wonderful championship, and we had a wonderful Kenya team with us who made big competitions, great success. We are looking forward now to the next championship in Gainesville, in Florida, indoors, and we hope that the team will be present there as well. Kawasuro ni jatugo Edward Mwangi gi Mary Karano bedo jaloch mag tuke mag golf moseri kod bengi mar NCBA ma obagi alap ma Vetlab Sports Club. Mwangi tiyo thuolo bang' yudo points 46 kendo yombo jatugo Sunir Parmar mane otiyo thuolo mar 2 gi points 38. Karono noyombo nyiri wetene kendo tieko e thuolo mokwongo gi points 36. Tielo mar Vetlab noywayo jotugo maromo 224 ka tielo mabiro chieng' ngeso ibiro bagi e boma ma Nanyuki. Jaloch nong'ado tiko mar yuoro e finals ma ibiro bagi giko higani e lap ma Muthaiga Golf Club. Today competition, we had so many ladies who are playing alongside the men, and I happened to be the ready winner. In fact, I was defending because even last year I was the ready winner. And I'm so happy even to be the ready winner this year, where I'll be representing my club at Muthaiga in November, God willing. Zitwa was the winner for the Vetlab edition of the NCBA Golf Series earlier in the day. I must say I enjoyed the whole experience. I had a flight of 4 fellow golfers. The course is playing very well. The greens are very fairly fast, but once you get your act going with the first and the second one, it became easy to roll on. Giko mar weche manyien mag rameny piny ka wadugo kato tielo mar 2 en mana twak mar rameny piny kama wang'iyo ng'anyo kod somo odhiambo ma kawuono. Piyo Ndwari wacho ni duol ma sirikal Kenya winjo
en mar ng'anyo. Jaloko mar osebedo Elizabeth Otieno, nyinge George Bati ka duoka nyakwara Mogeneno ka Hesbon Otieno ma en jalup jagoro mara NAT osedonjo e studio ka kasto Zablon Awange bende nitiere studio mar wa Kisumu wadhi kodgi mbaka ni to ang'o ma okelo pogruok e kind NAT kod KUPPET manyiso ni wuoyo gi dwol achiel. Ang'o ma gineno mopogore to en yo mane maber mar reso piny Kenya to sekta mar somo kik dhi mabor ma en rameny piny. Your favorite team na players wako back in action at shabiki.com. Kila siku ni siku yako. Weka beti yako ya 49 bob on at least 3 games na ukamate free bet ya 100 bob leo. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Point of order, Mr. Speaker. Point of order, Mr. Speaker, and if it doesn't give you, go back. Behave. Can you behave like a woman? Behave like a woman. Yeah. Women don't behave like that. But men, when they behave like that, it's encouraged. You are told you are being assertive. Part of my life mantra is that dancing boosts happiness. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Milimili mar dhogi ne wuodh kid chiemo mopogore. Koro kwaketo pi dhi chwakore maber kendo dhi tedore maber. Mok ni wang'e mo. Chenro ka chenro dhialo mit chiemo. Gitedo itime nyaka obed makare gi suya kod ndhadhu mamit. Kitedo to dwaro ni ndhadhu go duto te mondo owinjre. Omiyo kihero chiemo in jatedo kata mana ng'ama ohero tedo, tudri kodwa tich adek juma ka juma e chenro mar tedo gi chiemo gi Jailieta tich adek saa 2 okinyi mana e Ramogi TV. Ramogi. Regulation okodhi through gimiluongo ni public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Ribadhi ma wuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulo ngima jopiny. Sama gigowa gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kanye. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Ni medo minore gi weche mag miriambo kod miganga. Meher kaul gil, ini biro timang'o? Kare. To joma onge ketho ema hinyore ahinya. Kuom higni 5 ne in kanye, baba in bende ni wuonda kae. Weche hera medo bedo matek kendo mapek. Akwayi ni mondo in iwuog e odni sani. An naseche koiko kaka Samaira gi Sara biro timo arus. Kata kamano, joma oherore ok nyal pando heragino. Andisora. Avatar. Ewi magi duto nyaka joot achiel chung kanyakla. Ere kaka unyalo timo joma richo ka? An awinjo kan wich kuot mang'eny ahinya, adwaro mondo temo kaka untie kae. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno mana e Ramogi TV. Erokamano nyako Ramogi. Adwa ni mondo ikor wad chak twak mar wana singo en gowi. Wadwa ng'eyo ni to weche mag somo chal nade. An ka koda jalup jagoro mar riwruok mar Kenya National Union of Teachers kata NAT. Jaduong' Hesbon Otieno.
Kendo bende studio marwa ma Kisumu Nyakwaramogi adhi bedo kod Zablon Awange ma en jagoro mar riwruok mar jopuonj mag Kuppet bade ma Kisumu. Wadang'e ni to pogruok wuok kanye, en ang'o mowinjo bed ni timo. Dipo ni nitiere kaka giwacho ni ndhogruok obede kind jopuonj koso en wach mane. Oket dwaro mar nyithindo mbele koso ang'o matimore ahinya. Yiena mondo mi arwak gini machiegni Nyakwaramogi ka bende wamedo ng'iyo weche manitiere ka achiel weche mag somo. En somo gi ng'anyo koso ng'anyo gi somo koso en ng'anyo koso en somo. Machiegni ahinya Hesbon kendo amora ahinya ka yudo thuolo mar bedo kodwa e Ramogi TV kendo e rameny piny. Wamenya weche mag somo gi sekta mar somo. Osebedo nade somo kama chiegni? Erokamano ahinya Bati kuom rwak ka kendo e studio ka mondo wago twak e weche mag somo. Gokinyi jagoro maduong' owadwa Collins Oyu ne ni ka en bene otemo lero weche to ne gin go wadwa Wange kendo koro Wange otiyo matek kendo duogo godhiambo mondo pod wamed wacho weche mag somo. Yes. Aparo ni mano ber. Gima nyalo wacho ni onge pogruok manitie kindwa gi jo Kuppet war jonat nikech watiyo yore mopogore to wan gi dwaro be mopogore. Nyalo bedo ni dwaro mane jo Kuppet ni godo opogore gi dwaro mane jo nat ni godo. To nitie kama nyalo bedo ni dwaro mane wan godo to gi dwaro mane gin godo nobiro moriwore. To ka waseng'iyo dwaro mane wan godo mwaneno ni kama nyocha wadware cha osedonjo kaka dwarore nikech ne wan gi weche abich mane waketo piny. To wang'iyo weche gi abich kaka ne sirikal okawogi kaka ne wabedo piny gi Teacher Service Commission nikech kata CS labor manyien be nodonje emomiyo wacho wach sirikal. Yes. Nodonje to ne wadhi oluongo waloso kode ne wadhi wa register dispute ni nitie weche ma chando wakindwa gi Teacher Service Commission. Ato bang'e be Teacher Service Commission mane wasendiko negi ni nitie weche mwadwani mondo wawach kodgi. Kane giluongo wabedo piny, kwabedo piny kodgi weche malich mane nitie mokwongo. Ne nitie CBA mane waketo kindwa gi Teacher Service Commission mane waketo ne wakete iga 2021. To kane wakete ne nitie weche mag omwom mag pesa mane okodonje nikech ndalo mane waketo koko ne waaye weche mag COVID-19. Koro ne ok waketo weche mag pesa. Koro kochopo iga 2023 ne wadok wabedo kendo mano iga mokalo. Wabedo kendo gi Teacher Service Commission to oyud omwom moro matin kane wadhi walimo ker to weche mag housing levy. Waleme to ne wawacho ni pes japuonj ok nyal kete kendo weche mogo mag housing levy to pesa notin. Kendo neno ni gima ne wawacho cha ne en adiera. Koro ne wacho ni pes japuonj ni onego mede atamalo 7 kendo 7 to kane wabedo piny gi Teacher Service Commission wacho ni gima kero wacho ni koro onego wakete CBA. Koro wamede CBA mane waketo mokwongo cha iluongo ni addendum gi dho ngere. Wakete makoro jopuonj no yudo atamalo chakre 2.5 nyaka 9.5 ma iga to no kane wawinjore ni kete okang' 2 Koro okang' mokwongo no kete iga mokalo Julai 2023. Koro iga ni nonego be no chako okang' mar 2 mar giko cha to noko kete Julai kaka ne warito mondo keti. Koro kano chopo Julai koko kete to ing'e ni ma CBA mane wasendiko motere e court nikech kundiko kuseketo koku titere court. Koro kotere court en chik. Koro kano setere en chik koro onge kaka ne kende idhi ng'ade oko ni ok chule. Ema ne wandiko ne Teacher Service Commission onyiso gi to wadhi wanyiso Labor Minister ni ka nitie chandruok moro. Koro mane gima nudhiro ahinya. Koro mane mwadhiro matek ni mondo wayudi. Alright. Mane be mane wawacho. Na kaka gikanyo mondo arwake jaduong' Zablon Awange en bende owacho kata kumoso ji mondo wachak wadhi koro kwa chako lero giga achiel kachiel. Jaduong' Zablon Awange ageno ni koro ni iwinje yo makare kendo mora ahinya kuom yudo thuolo mar loso gi Ramogi TV kachiel kiwuok e studio marwa ma Kisumu. Mose Nyakwaramogi winjo kaka jaduong' Hesbon Otieno ma en
jagoro maduong' mar NAT oloso kaka winjruok kod sirikal chopo moko kuom dwaro margi, to un to uramo ni ng'anyo udhi godo nyime. Ang'o ma sirikal diponi pok otimonu mana kilidha matin ka wachako twak? Erokamano George Bati, moso joneno Jaramogi TV. An kae kinyi kaka osiepa Esbon osewacho no. To bang'e na goyo ng'wech adhi Kondele, watimo ng'anyo nyaka town, chakre saa 5 nyaka saa 10. Gimomiyo watimo ng'anyo en ni nikech ok wawinjre sirikal. Wan kaka wan gi recognition agreement gi TSC. Second, no wan gi BA mane war ndiko or no benicho of first. Acha na CBA from them no this or yudo ka pesa ose ka mang'eny kaka jadungo tino wacho, jadungo Esbon osewacho no. Koro nwakawo atamalo 2.5 ma jo principal gi nyaka 9.5 kuom jopuonj matindo tindo. Mae no register CBA court. Mano nyiso ni it was Sunday. No konego benita brokule small environmental ma gini enegima wang'anyo ni. Onego benisa ni wasebet piny wa discuss CBA manyien. To kata kamano mondo wadhi wan gi issues mang'eny. Seche mane kabie ng'anyo medical cover ma jopuonj obedo downgrade. Obedo ka promotions ma jopuonj engi yose interview poka giyudo. Momiluongo ni third party deduction. Jopuonj ng'ad onego bed ni tere bank. Poko tere bank, jopuonj mang'eny odhi e bangi yudo salary kata msach gi madu yong. Issues of career progression. Mano gitiyo kode mar ndiko jopuonj, promoting jopuonj. Nwawacho ni mae miyo jopuonj mang'eny stagnate. Koro kuonde moko kaka C4, D2, D4 ne obeni golo. To kaber onego bed ni wadoge scheme of service machon cha. To nwawuoyo about jo JSS ni wane comprehensive schools gi. Jogi ne gin interns to ne gise tieko 1 year to nomed gi 2 years illegally kata doho nowacho ni mae ok en chik mondo giti. To kane ging'anyo nowach ni ginang'o ni ibiro manyo mondo ndiki 2026 kendo moro be ibiro manyo mondo med gi 2020 mondo wadhi e third term ka jo class 8 odhi e third term wadhi class 9 ka jogi osendiki gi maber e PNP. Seche makora biro awuoye studio ni gigi duto poko tim nikech nwan register dispute ni onge winjruok gi jagtend migawo mar labor. Then mano tarik 12. Kochopo tarik 19 ne wa issue strike notice. Wawacho ni wadhi ng'anyo koku gik mwandiko go okung'iyo. Nwaromo gi duol mandiko jopuonj miluongo ni TSC tarik 21. To kuom gik ma wandiko go duto only one part miluongo ni CBA ema ne giwacho ni gidhi ng'iyo. To seche ma skul oseyaw ni onge kata japuonj achiel moseyudo msara nikech onego bed ni msara no ichule gi arrears. Modong' kande te ne giwito. To mago gin gik ma important nikech ka japuonj okete CRB nikech third party deduction CSC ok ng'ado pesa ne to pok tero ka bank. Mano miye gimiluongo ni pecuniary embarrassment. Ka JSS pok ondiki mae dhi kelo shida ni jonyuol ma nyithindgi dhi mi road deals gi nyathi ma japuonj ma who is demotivated. Ka medical coverage ma japuonj obedo downgraded. Yes. To awacho ni kara katel to duok ma medical allowance. We want gimiluongo ni improved medical cover. Koro gik manwawuoyo go te only part achiel ema ne gikawo to be ok ginyiso wadier ni gidhi timo full CBA. Koro nwawacho ni kata conciliator moluo achigi chief industrial noluo conciliator Madam Muli to ndio okawo ng'ato ni Richard Yaba ni wawinjre go. Ng'ani wacho nwa mana ni dogure class okomiwa timeline
magi mwawacho wuoye kui kaka gidhi bedo affected. To kwanya dok e class nikech mae ng'anyo nye wasendiko strike notice. Strike notice pok bedo ndege modhi take off. Ka ndege ni obedo gi reverse gear to ji nyalo hinyre. Koro wawacho ni seche gi wan wadhi e ng'anyo to jotendwa oende wuoyo. Mata ka wuono jotendwa jatend migawo mar labor tuwa. Magi e issue nwa ng'anyo sanito no be nitere bangi be bank mar loan onego be notero kotamre tero to wacho ni doga ipuonji to setere CRB mae sirikal osewuondo wa minga to kwa yie ni mondo med wuondo wa ipuonjwa hinyre emomiyo wawacho ni ng'anyo ni koro chuno wa okwa hero ni wang'any to sirikal ma emodu tero wa ng'anyo ni emomiyo koro wang'anyo. Erokamano nyaje duong' Zablon Awangi kuom duoko mari makare. Ne wan kaendi kod bende Hesbon Otieno ma en jalup jagoro mara NAT Nairobi ka kendo Kenya mangima wan kod Nairobi ka studio marwa ka Zablon Awangi nitiere studio ma Kisumu. Duong' Hesbon ka wacho gikmo kanu ni timo winjo beno dhi nyime gi loso CBA manyien. Kanye gi sani momiyo un koro no ng'ar ni mondo koro wet oko ng'anyo ma dogo gi mano yudo maduong' ma wache ma kwa no ma oingo mano dwaro gi magi puro nyalo wuoye ka nyime gi somo. Na wacho ni mokwongo face mar ariyo MBA ero odhi donje salary ma jopuonje yudo dwe to odhi kama onego bed no dwe mar abiriyo koro mar dwe achiel to CBA ni berne ni opogore ma phase 2 ni opogore gi phase mokwongo nikech phase mokwongo ne en salary kende ma benegi export house allowance bed dike moko manodong' idhi nyoro en dhi bedo bupte wan kendo kingeni what make decisions gik monego bed watimo wang'iyo ground kaka nitie to gi research watimo third party insurance buildings burial and benevolent fund nyocha watimo kwa penjo twakod union the banks paying partners wagi jo gi loans gi jopuonj mang'eny wacho ni pesa koko ni oket bank ali teacher service commission osetimango osewe pesa ni gi koro ni e bank magope mane jopuonj gi oket ne gi ma onge wacho ni nitie which quote moro no oket ne jopuonj gi dhi bedo listed CRB pesa go osegol ma bank osemigi pesa kata third party deductions kunde mamoko gi oseter ogol ni jopuonj mag NAT kendgi koso okil nyane jopuonj duto nikech aparo ni chik mar TSC mako jopuonj duto. Awacho nikech okanyal bedo ka mondo alose lobe Kupet to Awangi wadwa ni kacha to Kupet be nigi leaders ki makata kwa timo research anatimo research kwa tiyo gi offices wa mag jonat to gipenjo jopuonjwa manitie mane nigi gope mano oyudo sime ka kuom banks gi ni pesa poko dhiri gine ma wapenjo mondo wayud nonro mar weche maka koro ne wadhi wabedo piny gi Teacher Service Commission ka giwacho ni gise chiwo pesa ni modhi ne wan gadiera nikech wasetimo research motimo ni pesa ni gi osetimo osedhi wach mar adek en ma JS. Yes. JS gi nyithindo mwahero kendo ne kane gi ng'anyo to ne watemo intervene mwadonjo i weche go ma waloso gi Teacher Service Commission magitieko ng'anyo ma there was a promise ni idhi ndik gi nyithindo 46,000 ato bang'e sirikal koyudo pesa liga manyien to gidhi ndiko jopuonj mamoko 20,000 lakini 46,000 gino nego bedni bedo confirmed on permanent and pensionable. So sirikal wacho ni to excuse sirikal
nokotimo norochore to debate moro osebedo ka kindgi koro wan kanyo to pod watemo nyiso sirikal niya nyaka gidwar pesa mondo jopuonj gi ondik tich on permanent and pensionable basis nikech code of regulation ma jopuonj onge gimoro kaka intern koro mano to lweny ma pod wawacho gi TSC ma kata TSC nowacho ni mano be lweny ma gin godo monego be ni ndiko nyithindogi ma en lweny ma ok owach ni wabiro weyo en lweny ma wabiro keto ni mondo jopuonj ondik tich. Yes. Medical scheme kako wangi osewacho jopuonj osekale weche matek nikech pesa Teacher Service Commission ing'ado jopuonj pesa ni kong'ad pesa ni kuom sach jopuonj mar medical allowance motere medical scheme mano ok pes sirikal sani obedo pes japuonj monego be ni tero kucha to kok otere to japuonj ok yud medical maber en gima lich miwuoro kanyo to wanyiso TSC mo nyise kata nitie hospital makoro ok ti kanyo to waoro jowa wayudo duoko matin ni hospital osechako duogo to kiny ma en tarik 26 kiny wan gi barua kaka jonat ma wadhi bedo piny gi jo Teacher Service Commission to gi jo Minet ma gine jo weg wan jo yudo piny kiny gi adek mondo watem ng'eyo weche ma mosewuok gi moro mwaluongo ni National on Medical Scheme koro yudo ni weche gi wabed gin weche ma watemo ng'eyo mondo wane mbele kiko wang'anyo mondo wadogi ka yudo pesa to gidogi weche matin moko gi luwo mani koro ng'anyo the dispute mane omiyo maduong' ne wadonje ng'anyo mane omiyo wachiwo notice mokwongo ne en wach pesa mane owacho ni gima wase sign miluongo ni CBA mar employment and labor ni bedo implemented in two phases ma en seria kako wado wangi osewacho ni en gima ok nyal weyo oko ni sirikal onge pesa en gima nyal ka chik cha osekalo ma pesa cha sani nyo kata nyoro nyolo jo TSC jogi nyo tiyo matek nikech by now payroll ma TSC onego bed ni iloro ga chon to ne pogi lore mondo kwasewinjore to giti matek mondo pesa ni odonje e account ma jopuonj ma ka jopuonj koro yawo school to ka mwiso dwe mar aboro rumo to giyudo ka pesa timao ni e bank to gi areas koro ka weche gi osedhi kama ma wan gi environment mwanyalo lose ema nomiyo wan kaka nate ne wawacho ni environment entie and wawe ng'anyo mondo koro watie Zablo na wangi duwe mondo inito Hezbon wacho ni en ok onyal wuoyo lo kupet mane momiyo luongo ka jari mondo winje ni to pogruok ni kanye gik ma jaduong' Hezbon wacho ni TSC nitie kaka osechwalo moko kuom omenda mag osetim nonro kaluwore kod gitimo nonro kuom jokanyo magi magiyudo ni gini ka wawinje kare koro en TSC mardo un bo osetimo nonro machal kama ohiye samoro ipo ni kelo kupet gi nat ka duol mochung' ne ndiko jopuonje TSC tiyo kod chik achiel e tayo chenro mag jopuonj duto ang'o matimore diere ka en ang'o ma pok otimore kind kupet gi TSC momiyo samoro magi koro jochopo kama ng'anyo dhi e nyime. Erokamano George Bati. Wasungu nowacho ni once bitten twice shy. To nitie winyo moro manowacho ni nikech noseka fwenyo ni the hunter en ko shoot to konyal koso chuno ni koro en ko ofiyo ro konyal piyo wan kaka jopuonj kwadil gi ke duol mandiko jopuonj miluongo ni TSC waset kiwuondo watimi wa gime wasungu wacho ni deep service our fine protected en gima godo nikech waseluwo kendo ok en gimoro mano jatelo sori kata oa kuom jatelo ma miluongo na wange kata structures mag Kisumu CGPC ma en desire en dwaro mar jopuonj wuon en gimiluongo ni bottom up
wacho ni jo TSC ko jopuonj pok otimo. Koro kane wadhi Nairobi chieng' Jumapil manyoro ni, nye wan gi meeting mar National Governing Council, to wakwero jotendwa miluongo ni National Executive Board ni jopuonj wacho kama, the ground giwacho ni poka giyudo mshahara mar Julai no. TSC wacho ni doguru ibro miu pesa no gi arrears. Ka gidhi to komigi in arrears, wabro timo nang'o? Korka thieth kai medical cover nobedo downgraded. Japuonj sani ok nyal thieth e hospital malong'o. Jopuonj tho e hospital ma public ema nyalo ga winjo wach japuonj nikech gine ma ginyalo ga kawo pesa matindo tindo. Seche ma wuoyo kendo tich mano bedo by Julai idhi ndike tich. Kendo seche ma wuoyo ni iyudo ni kata pod ok wan realistic. Jatend migao mar pesa manyo yier nyocha ni iluonge ni Mbadi nyo wacho ni en wach pesa go okia mindiko go jopuonj kata mag promotion. Nyo duogo lero ni pesa go koro nitie. Kasa wacho ni nyo duogo lero ni pesa go koro nitie. Nyo duogo lero ni mane momiyo wacho ni Kenya kae wan wasega puonjre ni ng'anyo no e solution kata se ng'anyo gimoko ne bedo ng'anyo nikech kwa weyo ng'anyo no to kata muya ayo mlongo ni oxygen inyalo mawa. Jo Gen Z no nyiso ni ka ing'anyo gi pi gi sim to dwar gi kata kano kutimre maber to ne gigoyo piny ngo ni kwanza cabinet serikali broad based latich segomo sani sekta mar puonjo gi shida from ECD chakre ECD nyaka university nyotuno nyaka ni ker wuon kende maluong jo mararia nyithindo wuo kodgi. Mano ok nyis ni gisewiye gi gik manye ker wacho. Wabende wan kaka jopuonj mag Kupet TSC osebet ka wacho ni dhiura dhiya wadhi miyo gigi. Jopuonj ochich ni ma en third term maka gidhi e class to gik magidwaro go ok bi migi to biro dhi next year. To koro sani onego bedni kaka se wacho wabet piny wawuoyo about the CBA ma the next nikech chik dwaro ma Salary Remuneration Committee ni onego bedni CBA mabiro ne higa manyien udiscuss kata utwak kuome higa ni. Nyalo bet utwak higa CBA mabiro mane wasewuoyo kukiwa patriot serikal bawas deposit e industrial court bawa sidi chulkama kendo ng'ato kanyalo kawo pesa ni to wacho ni koke kisegoyo koko matin ko wacho ni karase oro seche mobet gi pesa ni cha otimo ang'o. Niti underlying issues be moko ma is beyond us kaka ng'eto ming'ado jopuonj msach japuonj ng'ado ahinya. Double deduction iyudo ka medical cover no imiyo wa obedo downgraded imiyo medical cover moko oromo kodwa to kata kamano japuonj ng'ado NHIF ting'ado Minet to NHIF chabe jopuonj ni igolo ga hospitande moko ni serikal kata TSC be poko oro pesa maging'ado mar NHIF cha. Housing levy ni wan gimiro discrimination a house allowance enhanced house allowance to pod iyudo kanyo dhi ng'adwa house levy kata kane watwak kwer ba kwero gi jopuonj okone obed ni ng'ado gi house levy. Pension iyudo king'ado jopuonj NSSF kocha ting'ade provident fund. Wasemiyo Kaisari pesa monego Kaisari okaw to Kaisari dwaro pesa te mag jopuonj. Koro ema wacho ni punda nyalo ol bakoro kata irodhe to koro konyal gine. Ema wacho ni ka ng'anyo e language en dhok ma sirikal nyalo winjo wanjo Kupet wabiro ng'anyo nyaka wayud kata karach
to 3/4 atala malo kata sa biro ga beach of gik mwadwaro. O gima chiel ni koro ka umna CBA to wacho no semi. Wadwaro evidence. Ranyis ni TSC osetimo gik monego beno timo. That is responsibility. TSC en ni promote puonj, en ni omiyo jopuonj medical cover kaka tije mar labor requirements dwaro. En ni kongado pesa tere onego benite okibet kode chamo ha interest. Mae en ng'anyo monego bedie. To en ng'anyo ma sirikal atemo agodo. Koro ka gitemo agi ng'anyo no to awacho ni wabende mano e language mane wachako be wang'eyo mane jaduong' ade adongo nowewa godo ni ema wabiro chiemo godo kaka jopuonj. Erokamano. Kapok aduogo kuom jaduong' Hesbon, wapenja ni to gin ang'o gini miparo ni kotim to ng'anyo ni nyalo rumo mapiyo nikech ikwano weche buora. What is the compromise point ka wadhi mbele? Gin kanye munyalo kwano tim moko gi wanyalo tim. Miya weche madito choni magi ochuno maka ok otim to ng'anyo ni nyalo bet ni dhi mbele nyaka betim gi. Kopo no tim gi to wanyalo dok chien matin. Koso nyaka tem gi te. Yes, Jaduong' Zablon. Iwuoyo koda? Yes, Jaduong' Zablon nema wuoyo kodi. Awacho ni iwacho ni gin kama waseyudo gin age mochuno ahinya. Gima wadwaro kabisa en ni msara ma japuonj sani chon sara ni biro kata 24 kata 23 sani kesi ma wuoyo kodi ni onge japuonj moseyudo msara. En mana unyiswa gi dhok kanyo onge kama wasain gi jo TSC ni pesa ni koro biro in arrears. Wadwaro ni pesa no hit account in arrears. Wadwaro ni medical cover obedi improved. Seche ma wuoyo kodi sani bedo hand off e hospital magintie. Mago en gima achievable. Wadwaro ni jo JS gi ni tich nikech sirikal ema tarika chien gi kane gi ng'anyo jo JSS mchako ng'apo kata jenzi o gichako ng'anyo. To no wachi ni weuru ng'anyo tarika chien idhi ma jun mara biro dhi miu pesa. Ki wacho ni dhi miyo ng'ato gimoro onegi miye gimo wacho no. Korka promotion wadwaro ni promotion no obedi affected to career progression no ogole nikech TSC noko kele moko consult stakeholders. Wadwaro no duoknwa scheme of service. Magi gik ma very much achievable. Pesa kagise ng'ado make loans gi third party duto kata make mwalimu sako giter pesa no giwe bet kode commission kanyo. Magi ok gik matamo TSC ok gik matamo sirikal. So magi are the irreducible minimum ma wan godo. Demands wagin over 20 to nitie moko ma waketo ni magi tu nyalo keloso. For instance, ise interview japuonj ti yudo ni japuonj no qualify. Koro kinyal miye grade ma entie no. Because of why? Koro momi 1.5 billion no. For promotion promoted. Jopuonj ko bedo promoted to mlika chel ungi kata benefit monyo yudo. Zablon awagi chiwo ler mato wacho mar JSS mabende giwuoyo wacho miluongo ni statute of deductions kaka mena puonj kitero e agulni mopogore ma oting'o agulu mar pensions mano moko bende uno wacho mar kama giduto un gadire ni sach jopuonj wacho ni notimo nonro wacho ni mar ariyo weche mag JSS no wacho ni dwa kedo goda ahinya kendo dwa biro
uparo ni mar timo sani kuriworu gi Kuppet mondo duo jiwore kamoro achiel? Mokwongo wacho ni wan gimiluongo ni labor to labor nigi chike matayo labor. Kanyocha waketo demands mane waketo gin 5. Yes, dakika 2 kama kwatie. Employment of JST 46,000 and watch medical scheme to one gi watch promotion 130,000 teachers a beach wadu wange okwano wacho ni there are more than 20 to demands gi kane waketo kod gi demands bidan waketo gi to asilero maber ni gin nitie kaka gineno nikech gin gi National Governing Council margi to wan gi National Executive Council marwa to kwang'iyo gigi kaka osetimore nomiya nyisi ni wan kwadhi to watimo nonro. Third party deduction ok en gima koro anyalo wacho ni pod wanyalo luwo nikech third party deduction to wang'eyo ni osedonjo. Okay. Wang'eyo to bende anyisi maber ni kiny wach medical scheme kiny wan gi bura man gi barua nikech an be abede bura no. Kiny wan gi bura TSC those are contract mondo wawach ni wechegi ok nyal timgi kaka gintie nikech pesa mar medical allowance en pes japuonj ok en pes sirikal. Okay. Onego beno tiyo. Koro weche mag employment JSS nasewacho ni mano promise mane sirikal oketo be ilero maber ni Mbadi nowacho ni pesa no onge to duogo wacho ni pesa no nitie. Gimonego wadhi sani ni pesa no ti mondo oti godo mondo jopuonj go timang'o ondik tich nikech promise mano omigi ni jopuonj gi dhi ndiko tich chakre dwe mar 7 e koro wane ni kaka jonan mondo walu ni gik mageti kwa bedo pay ni awacho ni payslip oklor payslip kaka wange tarik makawuon jopuonj nyocha osebedo ne gisewacho ni white smoke giyudo gineno ka pesa donjo kendo gikwano bengi ma pesa otimang'o odonje kawuono pok giyudo pesa nyaka kawuono to gimomiyo pok giyudo pesa nyaka kawuono en ni payslip cha nowe thu to kwa winjore to pesa choket with arrears. Gini ok kete kogno sani nikech gini ne waseketo kogno iga mokalo. NCBA matiyo nyaka giko iga mabiro. Kanya kama wanti. Inyisa ni thuolo mara orumo. Da gombo mondo wamed lero mathoth ahinya. Kata kamano gima ayudo ka ni nitiere chich ma bad jopuonj mamoko nitiere godo yie moloyo jo Kuppet ni godo ni oson gi kinde koren tich to nitiere gi yie mane kama wantiere sani waketo wang'o mar ng'eni to winjruok biro bet machal nade nikech mane gima duong' mondo nyathi oyud somo makare kendo lai mag somo odhiyo makare. Erokamano ne Zabulon Awange jagoro mar riwruok mar Kuppet bade ma Kisumu kuom yudo thuolo mar loso gi Ramogi TV kendo erokamano bende jaduong' Hezbollah mar kuom yudo thuolo weche manyien mag oyimore ne an Kailo Lidio Keyo oritimo sani.